Kenya koro nie lai mar pinje chiko mag Afrika ma biro chako chiwo yath mar sandan ne ji maonge kod ayaki mondo konye geng'o gamo tuono. Ma en thieth ma oyang kod riwruok mar thieth e piny mangima WHO ma okoni biro kelo lokruok maduong' e thieth mar ayaki. Yadhno ibiro chiwe yor sandan mar dweche 6 ma ikawo diriyo e higa. Kaka Judith Mondi lero, migawo mar thieth oseyango ni gitimo ikruok mar chako tiyo kod yadhno ma nengone tek chakre dwe mar 1 higa manyien. Ne en midhiero ma e higni mag 90 ne okelo liet e piny mangima ka e pachoka, to counties ma kaluo ahinya to ne oluom kendo oganda ne owito ngimagi e yo ma ne ocha kaluwore gi kaka kit tuoni ne galagala. Tuo mar ayaki kaka higni ne medo sudo, weche ne lokore kendo achaya gi akweda mane biro gi tuoni ne odok piny. Yath ne obiro mar gayo tuoni, ka bende andila ne ji maonge ayaki ma kamoro ne chich ni ginyalo yudo ne obiro kendo ne konyo jopiny. Nyaka sani fuong'ruok nyalo bedo kendo okang' mar kedo kod tuoni nyalo sudo nyime kaluwore gi yath mar sandan ma koro ibiro chuo diriyo e higa ne ji maonge kod ayaki mar gayo landruok mar tuoni. We have had oral pre-exposure prophylaxis which is given daily. However, the challenge of daily prep is that you may forget 1 or 2 days, and therefore then the protection that you desire to get is not assured. This new innovation ensures that once you get the jab, you are protected for 6 months, and you go after 6 months for the next jab. Yadhni opuodh kod duol matayo thieth e piny mangima WHO, kendo e pacho ka ibiro chak chiwe chak higa manyien. Piny Kenya en achiel kuom pinje 9 mag Afrika mane ogonegi tit mar chako chiwo yadhni. Yath mabiro kawo kar yath ma imuonyo kod ji maonge ayaki poni gin kod chich ni ginyalo yudo tuono. This drug is one of the medicines that have been approved for pre-exposure for HIV. As we sit here, it has been approved by the US FDA, that's the Food and Drug Authority. It's been endorsed by WHO only 2 days ago. And it's given as an injection, and we expect to roll out in the first quarter of 2026. Pinje mamoko riwo Eswatini, Lesotho, Mozambique, Nigeria, South Africa, Uganda, Zambia kod Zimbabwe. Bad migawo mar thieth mar NASCOP kata kamano koni nengo mar yudo sindan ni malo kendo ibiro mana yude ka okalo kuom sir mar Global Fund. The initial price is $28,000, which is, we are talking about 35 million Kenya shillings. So, if anything, if anyone wants to think it's an African drug, it's the other way around. The price of this product, as is not affordable to any African country. The reason why we are able to roll out is because of the multilateral mechanism, the Global Fund. E Kenya maromo ji milion 1.4 ni kod kute mag ayaki, kata malo 41 mag tuoche manyien ma igamo higa ka higa, gin rowere man piny mar higni 24. Judith Mondi, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto koro gikone to chopo singo manomiyo jolupo e kaunti ma Homa Bay mar $1 million mar bugo riwruog saga mar jolupo